ai nyalo kori kete e proposal mondo lose. Ji duto matiyo watiyo ne ng'at achiel ma en japiny. Ibed MP, ibed governor, ibed MCA, ibed women rep, ng'amitiyo ne ng'at adi achiel japiny. Miyo kata gionge ni chiko koketo gi MCA CDF to nyise monyalo biro nyisi kata jakomi gi MCA nyalo nyiso ibendo nyalo nyisi ni waneno kama kata mana sama itiyo gi gino jogi duto gin wang'i. MCA nyalo koni tich matire kama mheshimiwa okwane jo komiti gi odhi otim ang'o ong'iye kendo giwacho maber jo komiti gi odhi otim nadi ong'iye ng'ama kama e komiti chandowa mani winjo report tidhi nono gigo. So jatelo mantie kamutiye en wang'i, en wang' jopiny mana kaka wan bende kaka wajumbe wan wang' governor. Gimoro nitie kata ok en health ok en mari tinyalo nyiso governor kama osiptandwa gini timore, koro kotime kare, kokotime mano to koro ni ere ne ok inyal donje mana kamano. Kimake kanyo mangi duogo go olo fuel lerno mar fuel ni kaito mheshimiwa Martin bende ok ang'eyo kaka inyalo golo pesa ni CDF mondo iol go fuel nikech ng'ato wacho chik moro biro dhi chon ni kiduoge to nyaka duoge gi chik manyiso kako tiyo. CDF nigi chik kako tiyo. Mokwongo en chike mawacho mar 15 mantiere ni. Kiwe kata mano nitie chike matindo miluongo ni regulations. Kiwe mano nitie chik chenro ma jobodo keto miluongo ni procedures mitimo go gigi duto kaka ang' ni kao pesa ni miol go fuel mana nyaka bed ni idwa minori gi jogi mondo ugol gimoro dhi tim go gimoro to ok tim go gino to onge pesa minyaka ka pesa no nikawe nikech kata signature in ok igo. Joma go signature en chairman en stata secretary kata kaka giyiero to gi fund manager. Ma fund manager bende kata loso kodi ng'amondiko fund manager ok in. Fund manager boss mari ni Nairobi ka ma inen ma nutiyo kodi actually and seconded there. So